Manyien ya Ramogi weche manyien ma kage kacha okale RamogiTV en thuolo makoro mi mago matimore kendo bende mosetimore ka kod kacha kamoro amora ma intie. Nyinga en George Bati. Riwruok mar lakteche KMPDU onyiero kendo kwedo weche mag jatend riwruok mar Governors Anne Waiguru ma oyango ni piny owacho mag counties biro kawo kenge mag chik ni lakteche ma ojwang'o tich kendo dhi nyime kod ng'anyo e tok chik. Kagitwak Mombasa e kinde ng'anyo manochakore e liare mar kar thieth ma Pandya kochomo e od bura mar kaunti no, laktechego ogonyon ni ng'anyo margi en mosir kod chik kendo dwaro margi nyaka chopi kendo nyaka chop makare ka gibiro dok kuonde mag thieth. Kotengi kod jagoro margi Galib Salim gikwe jowetegi ma osedok e tije mondo mi olok tanga kendo riwre kodgi kedo ne ratiro mar jochiw thieth e pachoka. First of all, they have taken an oath to safeguard the lives and the people of this country. 1. 2, they cannot tell us that to go each and every county to have our different CBA signed. We have one CBA ambayo kwamba imekuwa signed, ambayo kwamba iko legal right now, ambayo kwamba kutoka 2017 to 2021. Kama yeye mwenyewe governor ameambiwa aregeshe madaktari wake na amepewa court orders, why can't they even follow the court orders? If they really want us to go back to work, they really need to heed our grievances, our 19 demands. They need to heed them all, and we are not going to back down until all our demands are met. Migao mar thieth orwako micha ma kompyuta 940 ma omigi ka owuok e riwruok mar thieth e piny mangima WHO mag neno ni orit nonro mag jotuo e yo makare. Michgo geto bero chenro mag thieth kodok korka pimo kod thieth ma ichiwo ne jotuo. Jatend migao mar thieth Susan Akumicha kod jatatije mar riwruok mar WHO pachoka Dr. Abdurrahman Diallo ne otelo e nyasino. This is a perfect opportunity to strengthen the data management system, so improve quality for data, quality of the data that is collected, and enable decision makers to make informed decision and on time. So just to clarify, this is not only for COVID, this is for all the vaccines that are actually administered through the National Immunization Program and beyond. 41 counties of all our counties so far have trained 82,841 CHPs on electronic community health information system, and they are actively using the system for household registration and service delivery. Your donation and your support today with these gadgets goes a very long way, because we already digitized the level 1 of services, that is the community health promoters. Last year, each one of them was kitted and given a smartphone. That means they are able to collect information from the community level. And now we are receiving this. And I want to believe that my digital ICT team that is here is then to ensure integration and connectivity so that information can move across all levels of services. Jadek matiyo kod kambi loso mbolea African Diatomite Industry omaki e gwenge mag Gilgil kaunti ma Nakuru kuom loso mbolea mabandia. Jadego maki kata nyoma kodhiambo manyoro kendo chwalgi kao kwach kich bure Nairobi. Moko kuom mwandu ma oyudi gin bege 4 mag mbolea mabandia kod gundi 5 ma pok oketie mbolea to ket ne amuri mar puoth. Jadego gin Philemon Bitok ma en General Manager mar kambino, Stephen Kimunge mochung'ne uso kod Nelson Maina ma en Manager mochung'ne weche mag production. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki olando ni gidhi ndiko obila ma kicha 460 e kaunti ma Turkana mondo konyo obila matimo pedha ne jomaundu manyayo kwe jamni nyandwat mar Okak. Kaluwore kod jatend migao no, obila oseduoko e lwet wegi jamni malombo 5,600 mane okwal. Kindiki koni kaluwore kod tiegruok ma osebed ka ichiwo ne obila ma kiche kaunti ma Turkana, weche arita osechako ngirore e kaunti no ahinya to e paya ma Kitale Lodwa mane jomaundu osebedo kadino ne jowuoth kendo monjogi. Kindiki manoromo kod apisas mag arita e kaunti ma Turkana kata kamano ni kod wacho ni pod nitiere
monjo moko mitimo e alwora mar Turkana kod West Pokot kod tong' mar Uganda, Kenya kod Sudan ma milambo kosingo ni piny owacho biro timo duto mar neno ni arita obedo makare e gwengego. As you are aware, there is an ongoing operation to deal with security challenges, especially banditry and livestock rustling in northern Rift Valley, including Turkana County. We have made some progress, but we still have challenges which we met this morning to address. As you're aware, last year we did give money to train, equip, and deploy additional NPRs for Turkana. But having assessed the situation, we are of the view that we need to increase the number of NPR for Turkana County. So we will make that intervention. Secondly, we are also going to increase the number of administrative units so that we can have government security enforcement infrastructure closer to the people. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogo wacho ni giriwore kod riwruok mar M-Pesa Foundation kod riwruoge mamoko mar chako chenro mar gero klese kod labs mag bero sekta mar somo ka oloso e romo ma Nairobi Regional Conference. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango ni gidhi mbele gi chenro mar pogo chiemo ne jopuonjre, gero klese mag nasari kod pogo kony ma idendo kaka ECD grants mar bero sekta mar somo. Gimero ni oseketo kenge mag chako chenro mar bero alap mag tuke ma yudore boma ma Nairobi e yor konyo jopuonjre kata nyithindo dhi nyime gi sombgi mag sombgi kod orako ma biro neno ni gichung' motegno mar rito lope ka bende osingo mar chung' motegno e rito lope mag sikunde mag sirikal mondo kik yak gi gachudhe. Every public piece of property in Nairobi for the people will remain with the people and for our children. We have built stadia. Juzi tumefungua Dandora Stadium. Tumefungua Uhuru Complex in Embakasi West. Right now, if you go to City Stadium, contractor is on site. If you go to Woodley, contractor is on site. We want in every constituency a place watoto wakitoka shule wawe na mahali ya kucheza, kufanya homework. Kwa saa zingine nyumba zetu ni ndogo waziri. Nyumba zetu ni ndogo sana Nairobi. Every day we feed 184,000 children in Nairobi at 5 shillings. Every school day. Nearly every child in Nairobi gets a nutritious hot meal. Mheshimiwa, one thing that we have to do, all public land in Nairobi, kindly, you are the governor, and we know there is public land in Nairobi which has not been utilized in any way. We must protect all public land and, of course, ensure that the existing, particularly in my public schools, is not encroached in any way. Jakom mara gucho menda mar dongruok kar chung'o bura ma Ugunja Bernard Omolo yango ni jopuonjre ma oweyo 5,000 oyudo kony ma oaya gucho menda mar CDF mar kar chung'o burano kama omenda mar siling milion 41 otigodo e chulo omenda mag somo ne jopuonjre mag sikunde sekondar kuonde tiegruok achiel kod mago manitiere mbalariany mopogore opogore. Wuoyo ya apisi mar CDF ma Ugunja kinde manochiwo omenda maromo siling milion 13 ne jopuonjre maromo 1,449. Jakom komiti marango weche mag basari e kar chung'o burano Milton Andaya wacho ni atamalo 83 mag jopuonjre manoro kwayo noyudo omenda go ka jopuonjre man kod ng'ol ne omi thuolo mokwongo mar yudo omenda. Meneja e kar chung'o burano Esther Angolo opoyo jaod bura ma Ugunja kuom keto kenge mag siro somo. February 2024. And the total amount disbursed at that time was about 28 million. For our colleges and universities, we are today disbursing to a total number of applicants 1,742 students. We are disbursing about 13 million. This time we have the highest number of beneficiaries. You've heard it is 83%. And this is a record year. It has not been so. This is because of the increment in the allocation that we received this year. There are special needs students who received, all of them, that is what we mean by 100%, all of them received the bursary.
Last time we had a number of 140 students benefiting from this NGCDF, and we got 700,000 Kenya shillings, and we were very grateful for the support that they are offering to our students. Apart from only supporting us in terms of students, they are also helping us in terms of infrastructure, whereby they help us to fence our institution with the barbed wires, and it was very great. Kowuok Ogonjo nyaka Ramogi wadhi nyaka kadho wadh Nam Chumbi kama migao mar alwora e kaunti ma Mombasa ochako ayanga chenro mar pogo taka e kidienje 3 mopogore opogore mag neno ni taka itiyo godo yore makelo yuto ma ok mana puko gi oko. Ma en bang' yangore ni kwan atamalo 56 mag taka duto ma iwito Mombasa ema ichoko e kaunti mangima, ka kwan atamalo 40 to dong ka chido alwora kaachiel kod nam. E chenrono michako e gwenge mopogore opogore Mombasa mabiro muonyo omenda maromo siling milion 8.7. Kaunti ma Mombasa tiyo kanyakla gi riwruoge mopogore magin kaachiel kod WWF. Jogo machoko taka e mier ibiro dwar ni one ni taka go opogi chuth e katergi kuonde mowinjore. Pogo taka en matiende ni imiyogi bins adek. Bin achiel en mar keto chilo mag jikon. Chilo mag jikon gin mag alode kaka alot, kitungu, nyanya, gigo mawuok e jikon mang'ich. Takataka ni en takataka minyalo tigo kiloso go manyiwa. Iluongo ni compost manyiwa. Compost manyiwa kidhi pidho go chiemo to nitie chiro kaka Mombasa wana Port City. Kineno ka meli madongo dongo biro gi welo. Sama meli gi biro to jogo oro ga dhok ni gidwaro chiemo molosi kata mopidhi kitiyo gi compost manyiwa. Kwa ufupi tume identify nyumba 800 ili tuanzishe huu mradi ambao tunataka kuona vile itaendelea. Kisha tukishaona vile inaendelea tunafanya kazi pamoja na county government ya Mombasa. Swala la waste management is purely devolved, hatungoji mtu yoyote. So sisi tutakwenda kuimplement the EPR regulation, tutachukua zile zao kule, will customarize them na tutaanza kibarua. We are not waiting because the problem of waste is not waiting. Swala la taka na uchafuzi wa mazingira na plastiki is not waiting. Okoro wadonjo weche mag tuke ni tim mar adhula mar Harambee Stars oduogo e pacho ka tok yudo loch e tuke mag pinje 4 e piny mar Malawi. Stars noloyo Zimbabwe konde 3-1 e finals. We are very elated, but this is just the beginning. So while we are happy, we are not celebrating yet because there's much more to come and the plan is there to do. I just ask for more support. I think this team deserves really support, which is lacking till now, and I hope from now on the belief in this team will get higher, that these boys who are representing Kenya well. Is a good confidence booster, for the boys, and the team is now coming up quite well. We really have a good squad of young players and experienced boys. So we used it as a good preparation. Now come June, where the real games will be coming. Nakoro Ramogi manigi chakruok bedo kod giko mane makelo e giko mar weche manyien ma kagi kacha dakika 12 kalo bang' saa 10 mar odhiambo. Erokamano kuom yiero RamogiTV kinde duto mar bedo namba 1 e kelo ni weche manyien saa ka saa. Githulo ni koro we away kakwayo ni Pasaka maber, nikech koro kinde ni en kinde mag nyasi mar Pasaka. Waparo sand, gura, tho kaachiel kod bende chier mar jawar Yesu Kristo. Mane Nyasaye riti kinde ni mag Pasaka kendo mi gweth mogundho. Nyinga en George Bati, oriti masane.